above the rest. Kamano. Atokopogore kod mano, koro iwacho ni pesa. Bende nitiere jomoko maponono wacho ni kosetimo kata research makamano bong'eyo ni mae ohala madwa timo kar ka pesa kae. Iyudo ni ponono nitiere kiwango mar pesa ma ng'ato onego bed ni chako godo ohala. Kose ng'ato berabera kochako gi matin nikech iwinjo ka jomoko nyalo bedo kod paro ni yes, asebedo gi idea, mae ohala madwa timo, mae kuma dwa time, magi joma dwa usona, to pesa adhi akaw hola e bengi achak godo ohala kosa tim nang'o, akaw savings ga e bengi kacha achak godo ohala kosa onego bed ni time yo machalo nade korka pesa kae. Korka pesa ka, it depends ni en ohala mane midwa timo. And again, that's a mano question maber sana. Nyaka ing'i ni to ohala madwa timo ni odwaro pesa di, and where can I get it? Nitiere very many sources mag yudo ohala, mag yudo pesa. One of the things ni inyalo bedo ni save. You save a cooperative society, you save karana. Today we even save karana by investing in stock exchange. Wanyalo dhi tuwakaw pesa wago. Wanyalo save karana within the banks and all that. Koro apart from saving ni, inyalo yudo pesa through loans bende. Loan mag banks and loans mag cooperative societies go. And again, inyalo yudo pesa karana kuom osiepe. Osiepe and relatives, which again, seche moko bediga mayot. But what we are saying ni, samora mora mi ing'iyo ohala midwa donje. Gima important kae ni wa focus ni to ohala ni kata ka en machineries madwa ng'iewo, machineries gigi cost pesa di. Joma bro bedo katiyo ka, that is the human resource, gin ji adwaro ji adi to abro chulo gi pesa di. Now that is what will mane gima bro inform me mondo mi ng'e the capital ma you need. Koro ing'iyo ni to assets mag ohala ni. I usually let me use hotel for example. Ing'yo hotel ni dongang ni many kombe ma ji dhi bede. Wang ni many sufuri ni midati yogo source of energy and all that. Nyaka ng'iyo many pesa mar rent, maybe karada 3 months rent kamano to gi jomi nyalo chako go. Therefore, kisetimo magi dutote, then that will inform you need how much do you need. Adi pesa di midwaro mondo mikoro, and mane pesa monego bedi inject kachacha. Gima important monego wachak watim kendo en niya, wang'eni to bang our studies cha wang'eni to, and you say now mabuido ka isetimo study kuom joma osebedo ka timo ohala ni. Mi ing'eyo isetimo gimiluongo ni forecasting, ing'eyo ni bwana jogi yudo pesa gi barom kama. And you see, when you're doing research, it means ni idwaro information ma ionge go. Koro mabu nyisi ni ing'e ni sales ma work out of this thing en kama manyalo mi duok loan kaponi ni kawe, manyalo mi ni iduoki pesa kani kaw kuom friends and all that. Kamano. Ato bing'eni kinde duto iwacho ga ni kikawo loan ichako godo ohala, ka loan onyumore ohala, ka loan ohala manyien en gino ma kok itimo mokwongo. Maponono ohala bende iwanyalo wacho ni en tuk yuto gi lal. Ka loan ni kawuono inyalo bedo ni yuto, kinyalo bedo ni lal. Nitiere ohelni moko makata kiyawo odiochieng' nyalo rumo, inena kata ng'awo biro penjo kata bech gimoro onge. Loan kikawo bikete ohala monyumre onego bed ni timo nang'o, koso ok ber. Kar loan kae imaneno ni ponono jomoko kosebedo kawacho ni loan ok ber kete ohala. Mane umiyo nowacho ni sami dhi for loans nyaka ikwong igo kwan. Nikech again ibo ng'iyo ni to ere kaka ibo duoko loans gi. And most loans iduoko ga at the end of every month. Bank bo dwaro ka ng'ado pesa cha. Bank mokwongo for example ok nyal mi loan kapod ok ong'iyo flow mar pesa kaka iketo pesa kacha. So the flow ema bro inform mondo the amount ma ginyalo mi. It means ni a bank samo mi loan, let's say mi loan kata 300,000 and gi deduct 30,000 per month. Gin sure ni 30,000 ni you are able to inyalo bedo kikelo. Koro gima important ka en niya, kapok ichako ohala and bank oseneno ni you are able to inyalo bedo inyamiyo gi 30,000 per every month. Therefore it means ni kichako ohala unless ni nitie gik moko itim ma right onego bed ni duoko loan cha. So therefore that brings me killer back to gik monego bed ni watimo right e ohala ka. Wanyalo chako ohala and yet pesa gi ineno itiyo like iuso within the day to kuchopo ki pesa no onge.
kendo ichak iuso another day kocho at the end of the month ionge gi pesa miduoko ne bank. So therefore again we must have discipline in terms of ni kwaseyudo pesa gi mag ohala gi, ere kaka wa ensure ni pesa gi wa collect gi mondo koromo month end we are able to return it back to the bank. Discipline ng'ato nyalo bedo gedo yo machalo nade Otieno Panya.